dhie Sudan ne gima timore Sudan kikwa le moro ma ni kido mar thuol waluonge koro rangre ene kendo king'iye nyalo luore ni thuol to be tin samoro jomoko ma kitgi chalo thuol to mak mana ni mondo mi wadag aming'a en ni kapono duong' wi koni tigo kwan ni nyalo dok gi ka yiwi mane jiweni ok nyal dok gocha to kichopo koni yudo koni be dinore to inyalo go kwan ni kuma ne ringi wuok cha kucho yiwi chakoro lokore wi idhigo kora pani kaponi wabedo kamano to wanyalo bedo jomoko ma poth to nyalo miyo kata mana dongruok mar oganda luo bende dhi nyime. Erokamano. Ndiko mar Ecclesiastes 3 achako gi wes mare mokwongo wacho kama ni gimoro amora matimore e piny ni timore mana e kinde ma Nyasaye oseketone. Nitie kinde mar nyuol gi kinde mar tho, kinde mar pitho gi kinde mar putho. Sani koth chwe nyakwar Mogajwang'. Akwayo ogandawa ni kido thuolo chuo kodhi e lowo ni mar keyo maber biro mbele kanyo. E kinde mag siasa ni bende en kinde mopogore nyakwar Mogi. Nitie kinde ma jowa moko nyalo chuo kodhi, nitie kinde moko ma jowa bende biro keyo. To maduong' malich mokalo en ni nyaka lok patane gimoro amora mitimo. Kineno kadhi Kisumo gi ndege nyalo yombi nikech onge mar pesa. Inya tiyo gi bas. Bende nyalo nyono gi tiende michop kuno. Bende nyalo riembo pikipiki. Koro yiero ten mari. To Governor machon ma Uasin Gishu masani en senator nowacho wach moro. Gigi wekere chunye joka